E kaunti ma Homa Bay ni sirikand kaunti ma Homa Bay koro yango ni gibiro keto e tim chenro mano mar kaka inyalo keyo yedhe kaachiel kod mwandu mamoko motenore kod weche mago mag thieth ka gitiyo gi lony ma nyasani kata mar mong'ere kaka drone. Wach ma kamano gol gi jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Homa Bay ngire Richard Muga e kinde mane oyuoro romo mar keto kogno winjruok manotim kod riwruok mar Lake Region Economic Block to kod kambi mong'ere kaka Zipline ma igero ni biro konyo e lony madwarore chopo kare e chenro ma kamano. Wabiro Kisumo kae, Kisumo County, kama waneno ka Governor ma Kisumo keto koke e winjruok mantie kind Kisumo County to gi Elreb Region kuom technology miluongo ni Zipline. Zipline en technology matiyo gi drone, manyiso otiyo gi technology ma inyalo keto emergency drug e drone maringo matere hospital mora mora within the Elreb region. Wamor ahinya abiro kae ka kelo mos mar His Excellency Governor Cyprian Awiti mane ok nya chopo, to en bende oyie gi gima otim kaka wuono nikech ung'eyo kaka Homa Bay wan gi islands machalo kaka Mfangano Island to gi Kiramba, mago kuonde ma samoro barabara madhi onge nikech odhi e nam. Koro gi drone wanyalo keto emergency drug machalo anti-snake venom kata vaccine mar COVID-19 ikete drone to tere facility to daktere man kanyo biro chuoyo go jopiny kendo imiyo ng'ato. Kendo machielo wanyalo keto remo koa kata Kisumo kata koa Homa Bay matere facility mabor gi hospital maduong'. Omiyo technology ma kawuono en gima osetim e pinje mang'eny. Nyocha osetim e Rwanda, en Ghana, en Nigeria, kendo koro chopo Kisumo ka mondo time Kenya. Wago erokamano ne His Excellency the Governor Professor Anyang' Nyong'o manose yie makoro keto koke wachni. Gi kawuono nitie His Excellency Chairman mar Elreb, Governor Wycliffe Oparanya bende obeda witness, Governor Ongwae. Omiyo wamor gi gima otimore ka. Homa Bay bro benefit, Bomet bro benefit, Nandi bro benefit, Busia, Homa Bay, Kericho, Nyamira, magi te nie Elreb region.